Kar chuny Jaluo. To maduong' kendo VOJ wan gi gimiluongo ni pesa maya sirikal mamalo to gi pesa ma ichoko e kor gweng' ma dho ngere luongo ni on source revenue. On source revenue osebedo a challenge nikech e kinde machon cha iyudo ka pesa ni choko to dhi ofuku jomoko. To sama odhi ofuku jomoko nyiso ni mijumbe maruja ok nya bedo gi pesa ma onyalo miyo oganda kaka yo mar basari, ok nya bedo gi pesa minyalo gero go yore weche mag thieth kamano. Omiyo on source revenue is a big challenge. But amor gi county government ma Homa Bay nikech kawuono iyudo ka gin gi chenro maber. It's reported kendo ang'eyo ni in gi information ni in 2 months kende they collect about 201 million. Ma is encouraging. Maka ginyalo collect about 1 billion to nyiso ni pes dongruok nyakwa bed godo. Omiyo devolution ber but en gi challenges here and there. Kiyudo ka seche moko pesa bede koko ya sirikal mamalo. Kendo oganda mathoth kawuono yuago gimiluongo ni pending bills. Ng'eyo osiepe na mang'eny ma pesa gi poko chulgi in so many years. Kendo kawuono jomoko mana nigi pesa kawuono onge pesa because of the tich mane gitimo to noko chulgi. Magi kela wacho ni devolution ber to kwanyalo address issues mag misappropriation of funds. Osiepna Okiyo Mutata wacho ni counties onego bed ni timo gik moyie gi chik molo timo gik miluongo ni popular ne jopiny. Nego bed ni gitimo gik machiko yiene. Kendo corruption to inyo counties wa. Kaka MCAs, county assemblies, nyaka watim a lot in terms of oversight. Mondo wanene pes jopiny oket into the right use. Kar chuny Jaluo.